Nanya Jojuma kwa malipodno kuwuok e county ma Migori kawadhi nyime ni jokanyo riwruoge makedo gi lwenje makit chuech e county ma Homabay kod bad migawo mar doho jiwo sirkand county ma Homabay mondo yie oket maino margi eneno ni centers kata kuonde reso nyithindo kod mine ma orochi ratichgi obedo mathoth kaka yor konyo e reso ngimagi. Riwruogego mane oloso pap Kalango e kar chung od bura mar Angwe e kinde nyasi mar tieko ndara 16 mar kedo gi lwenje makit chuech ne okoni kuonde mag reso joma orochi ratichgi manitie e county no ok ti makare kendo mano nyalo thiro wach kedo gi lwenje makit chuech e county no. Jatend migawo mochung' ne kit chuech e county no Sara Malit to okoni gitiyo kanyakla gi riwruoge mopogore opogore maneno ni kuonde reso nyithindo kod mine ma orochi ratichgi ni makare. In Homabay. Our communities will remain safe if we make individual and decisive decisions. We will protect our women. We will protect our men. We have a safe space as a referral, Homabay Referral Hospital. We have a safe space at Makongeni Health Facility. It's called Makongeni Safe Space. We have a safe space here at Rangwe within the health facility. We have a safe space in Mbita. Kanyathi okale tembe maratiro mare orochi. To ng'ama no rocho ratiro ne cha wuok e the same locality ma nyathino ae. Parane ka nyathino oromo gi ng'acha nikech dongo winjo kiwachonwa ni chik bendo yie ni igolo gi bond. Oyalo kae noko. Oyalo to nyathicha sama wuotho to romo kode. Debed ni nyathi ma kamano nyalo yudo kamitere kayalo dhi mbele ma ok one ng'acha sate. Usipomleta kotini in future ni wewe atakulaumu. Atasema nilidhulumiwa lakini mama akaniambia nisiende kotini, na ataendelea kufanyiwa hiyo kitendo. Yeye atakuwa naona ni kitu ya kawaida.